Luo kitwa gi timbewa, luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wakelo ni chenro machalo kaka Dund Onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gigo mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Mana kamano nyakoro mga jwang' kamoro amora mintiere ka thuolo makende mar wakie chenro mar Duond Onagi e Chuny Onagi TV. Kama okuongo wago erokamano ne Obong'o Nyakalaga, Nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamano mondo wachak warom kendo kwatwak kaachiel kod oganda nyakoro mga jwang' ka wakelo ni chenro ne chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich. Kwakelo ni kacha jotelo mopogore opogore kendo wago mbaka ni to piny owacho na nyakoro mga jwang' odiochieng' ma kawuono wan kaachiel kod Medusa Fredrick Owino mabende wadhi godo mbaka chutho te wechego motenore kaachiel kod ndiko kata mana ka ombulu ka bende waikore ne yiero mar higa 2027 ma osekayo madhi timore kacha higa ni koro mga jwang' omiyo kete mana e Chuny Onagi TV kendo wadhi go mbaka kwaneno ni to bende wasekawo ombulu moromo koro mga jwang' kwadhi yango kacha counties ma Kaluo, kwadhi ng'iyo kacha county kaka Kisumu, county ma Homa Bay, county ma Migori kaachiel koda county ma Siaya. Kwadhi go mbaka ni to wan kaka oganda mar Luo bende waikore mar neno ni wadhi kawo telono makare. Kete mana e Chuny Onagi TV kaka wuon tarik 27 chieng' wuok tich dwe mar ang'wen e higa 2026 kod mga jwang' kama tayo chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronye 1 Tomato. Chuny Onagi TV luwa Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV. Wendo wa makawuono en engineer kata Medusa ZB Owino machiegni. Erokamano. Steve James amor mabiro ka kaka penji nu Chuny Onagi TV osebet ka for long. Duoka maler na 11 months. 11 months. Ning'e ni gima timre na oganda Jaluo. Ahero kabisa. Erokamano. And I'm very happy. Now with the time wabet kod options mang'eny mek loso go oganda. Kendo onego bed ni oganda winjowa kendo wago kodgi mbaka time to time. Koro I'm happy to be here. Nyinga Medusa engineer ZB Owino Fred au kidala mar Ogunja, Sidindi constituency, Sidindi ward. To ajaka ger maumira. Jaka gere. Ajaka ger. Koro iluongo ni wan germen. German. Wan germen. Paro no oganda ma kaka Juka Ger ese Motieno paro no
kia nosenyuoli kane itimo yik mare, but mano one of the biggest news ma ok ger kanyo. Amor wabiro ka dwano go mbaka to wadhi go siasa matin, lakini mana kipenja gima nyotimre nyoro, lakini ng'enyne gimokela kama duong' en wach mar jogwa kao kura. Wasechopo kanye, ang'o matimo, what are the efforts, ang'o matimo kaka joma neno noganda oluo onego bed kao kura in large numbers. Mano is the main focus mar interview makawuono. Erokamano kende kaka rwa kende mondo mi kizungu wacho ni feel free. Thank you. Wachako ga gi ngero kaka duond Chuny Onagi TV mondo mi bende jowa kaka yawuoto nagi. Yes. Nene wadhi makare ngero makawuono mabende wagolo mano wacho ni kidi mane jogedo dagi. So njo ngero no. Mana ng'eyo kabisa. Kidi mane jogedo dagi. Ema? Mani tiyo gode mani nyiso nang'o? Iti kode iwacho nang'o, iwacho no ipiny ka. Kineno ng'ato kata gimoro katimre kaka kosani Chuny Onagi ochakre ni, ng'ato nyawacho ni bana Steve James gitimo gimo kudhi winjo, mano kidi mano kidi odagi. To ka higa achiel okalre tido koro Onagi TV majite winjo. Koro kidi mane jogedo dagi cha koro ineno ka en mise en men mbele kacha, mane ngero no. Kwa kete kisiasa kama tin kisiasa kama tin en bang'eyo jomopogre ing'en sani kaka Onagi wan wang'eyo gini global, onong'i the whole world. Yes. Obama ka nonyuol nochalo kidi ma jogedo dagi ka nonyuole. Kech onyuole baba gedo gi Kenya ka, oweg min gi kucha za black man. You get? Koro at the point manonyuol Obama ne chalo kidi ma jogedo dagi. Kochopo higni 45 to bedo ker mar America, the superpower. Man is one of the examples matemo nyiso. En kidi ma jogedo dagi en wamiyo ng'ato chance in life. Kikirom ng'ato tijaje. Everybody has a chance. Iwinjo? An kaka baba notho ka ja higni 4. Mama ne kodhi skul. Nogo abedo. Gika bende notimo matin. Ng'e gik ma konyo jo. Kana achopo kuma chopeni. Inya nena e TV. Lakini kanonyuola dong nachal kidi ma jogedo tachopo kamoro. Koro en gini, everybody has a chance in life. Everybody has a chance in life. Yes. Bano gima nyaka wabed kodo, everybody has a chance in life. Koro kiromo ng'ato miya heshima mare. Nikech onya bet your boss the next day. Onya bet, onya ndiki the next day. And we've seen people who didn't go to school mondiko graduates. Sure. Iwinjo? Nikech nitie path mane giluwo bugi bet successful, iwinjo? Because success has no one route. Success has no one route. Yes. The many routes. Koro mari mos keti mbele sani ni. Ng'ato nya yudo route moro mokali. Koro kidi majogedo dagi. Erokamano kwa chaka kwa ng'iyo bende kaka bende koro chutho to Nyanza kata mano oganda mag Luo e wechogo mag kao kura. Eno ka wadhi ka chalo nade bende wan kama ber? E weche kao kura ok wan kama ber ahinya. Lakini kane wachako wach ma kao kura ni target mane IBC omiwa, kech IBC ne ng'iyo projections, the numbers that manyakel manyago kura ne 1,246,000 ema ne ng'iyo. Watimo gini 21 days. Boko kapo kidhi kanyo bel yangrina ja Chuny Onagi TV mondo ng'eni ZB omako migawo mane. Samoro nyalo neno ko ZB jal mabende koro tiyo gi jogo mabende ndik kao kura je IBC ko ZB okawo tiere migawo mabende samoro tiyo godo mane no ja piny okawo kura. ZB sani gimotimo ni en gimo gisetimo higni mang'eny. Wan gimo ji 21 one professionals. The majority 80% gin engineers, 17. Wan joma oseng'ere
higni 20 mokalo, mohingo higni 20. Mohingo higni 20. Wasetimo Mobiro kanyakla. Wasetimo gik moko, nitie nyithindo mose support, nitie churches mose support, walimre, wang'eyo families wa, koro wan joma ong'ere higni mang'eny. Ji 20 gi un joluo te. En anyuola, magira anyuola. Magira anyuola. Jo Siaya te. Ok jo Siaya te. Mana jo Nyanza. Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya. Okay. En riwruok mar joluo ma work in those different areas. Uluongoru nade? Nying ok wahero ga kichiwo nikech wan osiepe. Watime kaka osiepe. Koro ka wan ka ni to wang'iyo gima dhi mbele. Koro gini ng'eny ne wachako higa mokalo. Initiative ni. Ne wang'iyo ni to onagi ka dhi i table mar negotiation. Ang'ono miketi table. Ng'ensa mabiro rum kod Steve James ka nitie gima dwa kuomi. Tabe nyaka ket value. Nyaka ket value. Ang'o ma in go? Value mondo koro gima dwaro cha bende yude. Koro value ka onge to negotiation tek. Ti Kenya ka ni kodhi table mar power. What's the value mar gine negotiation? The value en numbers. En numbers. Nyaka chon an kabiro ka to jogwa kako ganda makwar wan go kura marom kama. Iwinjo? Koro wang'iyo, wabet piny to wang'iyo nto. What are the statistics? Wachal nadi? To wadhi higa mar 2022. To wayudo joluo mane okawo kura ne gin nadi 2.2 million. 2.2 million. To higa no kanene wakawo kura, joluo manene kod ID to onge kura. Kech gini watimo science, watiki data. Ok wadwano wadhi adhi gimo mwakia woki kumwadhi. Wadanu kwa wacho ni bwana joluo maroma ema nyago kura. To bed ni wan kod facts. Koro 2022 1.27 million achiel gana ariyo ne onge kura. To gin kod IDs. Opande. Men ng'ama nga ID to kokawo kura. Kimedo 2.2 million. Manen gi 3.9. No. 2.2 plus 1.7. 1.27. No. 1.27. 1.27. Maniko wangi 3.4 donge. To wang'iyo sani statistics mwadhi. Ng'eni wati Kenya Bureau Standards, gine National Register of Beauty, watiyo kod ngao en basically former provincial administration. Wang'iyo koro tie onagi between 800,000 kod 1 million adult population. Jomose kalo 18 years. To giongo ng'uno? Giongo ID. Gini giongo kata ID. Magi jok mapok okawo kata kura. Opande. Nikech ok nyal kawo kura kiongo pande. Koro 1 million omedi 3.4. Ibet gadi? Ibet gi 4.4. To mano wang'iyo Migori, Siaya, Kisumu kod Homa Bay. Kidhi Kiambu, ng'ano maloso mtoka? The Juakali sector, who is the biggest contributor in Juakali? Jaluo. En Jaluo. Kiambu kacha, ng'ese nyukwa jikana nene waido kura mang'enye Kikuyu land in 2022. Of course, ntejo Kikuyu manogochuno. Lakini ntejo oguma binde oda kucha manogochunwa. Kweza Kiambu, wang'eny kacha. Wan Nairobi. Wan Kericho, wapono chai kacha. Wan Mombasa. Koro joka bende kwa ng'iyo statistics, wan gimo 300,000. 1,300. Majogwa moko daki 4 counties ki. Magi modak oko. Modak oko. Gibegin onagi. Wariwo bet adi? 4.3. 4.7. 4.7. Nkishiwan ai. No, 4.4 plus 300 mano 4.7. 4.7. Koro imagine 2022 ne wan 2.2. Sani koro wan 4.7. Ma is possible. Koro nyak wapenjre. What happens then? Ang'o manya timo kaka joluo makata ka zaidi bi kogen to jogwo gen kech wan kod power.
Because today, I complain MC na ukti, or my MP ukti, or my Senate, or my governor, or even the president. And you are beyond 18 years, in older than 18 years. What right do you have to complain? Kokikao kura. Onge. Yongo ID, okikao kura. Koro ere kidwaga di maandamano kata dhi go koko ni ng'ane rach ni Steve James cha onego gole. Tidhi ka gole nade kiongo power. Yonge gimanya gole go. Yongo power. Nikech registration ne power. ID mokwongo then ibet kod ginene. Voter register. Yes. Mano gidimiwa power. Mondo kwa dhi negotiation. And by the way, ingimaka negotiation as a community okorach. Jataita niko right ma negotiation. Jasamburu niko right ne. Jaturkana niko right ne. Okuyu niko right ne. Onjelo niko right ne. The point is nangono, right no. Samik idwan gimonu jogu to numbers. Egima important. Ko initiative marwani en mar numbers. En mar nano ne jogi 4.7 okao kura. Then kura wadhi in negotiation. Ji mang'eny osewacho ndalo mang'eny no jaluok dhiga go kura. Wan koro wang'i data. Wang'i reality. All the 4 counties need top 10. All the 4 Luo counties. Majorly. Of course, Migori has the Kuri as well. But all the 4 Luo counties are in top 10 in terms of turnout. In terms of turnout. Maniwa average 71%. Because 71% of 2.2 million and 1.5. About 1.56. Manager Guamanogo Kura in 2022. Koro, if, of course, wadwan jimangenyo go kura molo, kakane wago last time. But if 71% of 4.7 go kura inadi, wadi beg 3.3 million or something. Kura dinyi si. Jaluo manago kura in 1.5 2022. Sani was 4.7. Kwa maintain turnout. 3.3. Mwakel table. Winjo? Kura wagombaka. Nyiswa kakakoro olemo ni de chame. Nikejo nagido biro kaki 3.3. Yes. Koro mage gik mosebet kwa ng'iyo. Koro kane wachako this registration, wang'iyo data ka gik motimre. Otim road shows, otim everything, otim rallies. Tido ka ng'amo dhi road show cha, en kod kuro ready. Ochamo mana danjo. Omiela. Koro ochul pesa mang'eny malori luoro to ji ariyo ma register. Iwinjo? Ogoro rally maduong' to ji adek. Emo register. Kachen, what can we do differently? Koro wadwangi data. En ng'ano, igweng' mane, iward mane, constituency mane ma onge kura to nego bed niko kura. Mano ng'aman ga ID. Mano koro wa target 1.27 cha. To en ng'ano, igweng' mane, idala mane. Monego bed nikod ID to ongo kod. Koro what target 2 people, iwinjo? Ng'amango ID cha, obed ID then register for a voter. To ng'aman ga ID mo nindo kocha, obed kod ginene. Obed kod ID. Koro first 21 days, we monitor this data every day, every single day. Data my IBs register, our team knows. Because we are experts in data and all those things. Counties kidutote. Yes. Yeah. Koro first 21 days, with all the efforts, even politicians or team, why the 100,000 voters? 21 days. Koro watimo, what initiative koro chakre. Makuru watiki ngao, to watiki one call center, to wangi jogwa. Mondo ji register. Koro we are involving everybody in the community. Because you are saying, ni gweng' ma koro gized bikacha, wan gujo moko pradeko chiko. Mondo bene kao kura tupuko kao. Koro wamanyo jo pradeko chiko go. Okwadhi chiro chieng' makesera nwago koko. Ji pradeko chiko kiro watigo mlango 10, watigo Jamrero, watigo everybody. Mondo wamanji pradeko chiko. Nikech wang'eyo gima wadwaro. Mwang'en jo ikwayo gweng' no koro wase achieve 100%. Koro mana gima effort mwaketo. To kwa the team emo team kende. And mondi achieve anything in life, you need people.
You need people. Nyaki ng'in ng'ane teko nen kanye. Nikech kakoro ang'e kabuoch, ang'e nitie gweng' miluongo kabuoch. Ng'amu ng'e kanyo mogik dong en Mlango Kumi, assistant chief. Koro kadhi igweng'u, nan ang'e gweng'u mohingi. Ok nyalre. Ang'e mana ng'amu ng'e chata nyisen kacha, Steve James cha onge kura. Manye, okaw kura. Koro 6 days afterwards, kija awacho data ma up to yesterday, up to Saturday. 100,000 in 21 days, then 60,000 in 6 days. 6 days. Koro nyisi ni kawaduto waketo effort gini. It means we can achieve target cha. Midhiero mage mabende samoro no kukalie mar neno ni a target maru ne ochopo kare. Mokwongo en civic education. Ng'enywa okong'eyo power ma wan go ka wan ga ID to wan kod kura. I had to project management as I've done it in 13 countries. Lakini koro kadugi Kenya ka kende. Kitimo project wachi in Gudunguru. Gudunguru is a constituency in Kiambu. Kitimo project kacha. Igero factory. You're the project manager. You lead the project. Kidonji gate. Ngata madonjo kacha. Ubedi ngama timu mtafaro. Ubedi ngama timango. Ubedi plumber. Ubedi electrician. Ngata majal luwedo man kacha. Nyakawe ID gate. It means culture we must change. You know? Makacha ngata ng'eyo Kiambu kacha. Mondi you teach. Mora. Na kibedi gi ID. To koro wakato okadwa luongo nying school. Tido ka school gero gorofa. To jidonja. Maonge ID. Which means culture wa nyaka wa change. Nyaka wanyisi jogini bwana. Nyaka wang'eni in ng'ano. To in ng'ano in ID mari. Gugwenye kumiwoke. Because everything else. Sub-location and all that. Koro gino be nyaka wa change. Koro nyaka idono. Historically. Take mose bet ka disadvantage wa. Ineno. Nikech ng'ato chiew. Boda for example. So you teach direct. You don't teach direct. Requirements. Koro gima pushe mondo ka ID onge winjo. Koro mano culturally. En gima koro nyaka team wani mano gima temo change. Machine bani nyaka cross border di Rwanda, di Burundi, di Uganda ga ID. To sani ZB nya wacho adwaro adhi gweng' moro. Let's say Tingare in Sigombre ward. Adhi gweng' no achon anto aparo ni higani adwa support Japar health. Koro ng'ina uru joma vulnerable winjo. Joma ok maber mondo akonygi. Adwa Japar. Mondo akony adwa nyiew nisha. Adwa chulo nisha for the year. Sanya kibedi gi ID. Kibedi gi ID ineno. Koro nyaka wan ng'en ID ok en ni konyo ng'ato. ID en gima konyi. En a requirement as an adult. Ng'ama duong' mosekalo higni 18. ID en gima konyi. Ok ni konyo ng'ato. En gima ka chance owuok iwinjo. Kata Nairobi kucha kiwacho indiko factory moro ndiko ji 20. To koro kelo acho ni koro adhira ng'ala adwa ji 20. Adwa tero gi Nairobi. Kiongo ID? Okay de. Affordable housing moro itimo miwani kacha. Aloso ga contractor no. Wuon tenda aloso go. Senu bwana. Jogwa nitie mathagre gwen kacha. Nitie jomoko alego kacha mathagre. Maginya tiyo kani. Kajin affordable housing probably okaw between 6 months to 1 year mundo tieke. Kwa adwan mondo ng'ato kata kain mana jalwedo ibi miwani. Nikechan ki chance no. Nyasaye ogwedha an contact cha. Idhi biro nadi kiongo ID. Koro jogwa nyaka bed ga ID. Kechen power. Then registration mar voter en gima koro local power ni to another bigger level. En koro kokadwa ng'ane. Ingen sani kata kiwacho 1 term gu 2 term. Kiwacho 1 term no. Idhi itimiza nadi kiongo ID. Kiwacho 2 term. Idhi time nadi kiongo ID tiongo voter. Wacha kendo kiyo. Wacha koro igo kok idhi rally. Nyaki bed kodombolo. Mano gima nyaka wanyisi jogo. Kama engineer king'iyo counties magwa gi Migori, Kisumu, Siaya. Ere ma bende di wach ni timo maber Kaukura. Kaukura Migori is leading.
To kane watimo research ni, noyudo ni Migori had the lowest penetration. Yani Migori ema ne nigi jokura mang'eny. Monego bed ni kura to onge kura. Lakini sani kitemo, Migori namba 1. Ang'o makelo ma? Nikech jogi nitie joma obet interested. Ineno ka kiwuok kata Kisumu rural ka. No, Kisumu Central. Iwuok Obunga. Tido ka seche moko jogwa idwa bet MP ma Kisumu Central tiwuok Obunga. To Obunga emedichgo. Oking'e ni jogo onego bed go kura. Ing'en joga. Ok jogwa. Joga. Koro nyaka ochenj gino. Koro ok ni jogi emidwa nokaw kura. Jogwa kaka onagi wakaw kura. Koro gino ose apen maber Migori. Maber number 2. Siaya number 3. Kisumu number last. To wan kwang'io data marwa ni. Ok wang'e number mar ji. Wang'i percentage. Ineno. Kwa dwaro ji 10,000 Kisumu Central. To ji 5,000 mokaw kura. Mano 50%. Uriri kwa dwaro 5,000. To ji 4,000 okaw kura. Mano 80%. It means even though Kisumu Central record ji mang'eny, Uriri ohingogi. Yes. Dong margi 80% to ma en 50%. It means seche moko wang'e Nairobi register ji mang'eny, but percentage mar joma onego register gin adi. Mondo wang'e impact mar registration. Koro wanong'io gap analysis. Namba mar ji monego bed kaw kura moko kaw. Percentage bende. Koro sama target gini to wang'io gik moko ariyo. Joma osechopo 80% at least we are a bit comfortable. Lakini jo 50% kang'en wan go gap kanyo maduong'. Kanyo onego waketie more effort. Koro wan call center. Maloso Nairobi milimani kani. Magoni ji sim. Nikech watimo data mining. Ok ni wakwalo ID mari. En sami dwaro government services donge nitie numbers around. Numbers around. Koro, so you use that to call. Data mining. Data mining is not illegal. Koro wang'eni gweng' cha ji mapok akura gin ma. What can we do? Mondo gikaw kura. Koro mano data mining. Koro wan gi data. Again, we are able to be effective. One kwatieko a day to wang'en kawuono magi mo achieve. And today will be the biggest number. Tomorrow will be the biggest number. Today will be the second biggest number. Jogwa bendo hero gimitimo. E migao maru ni bende un gi sir kowuok kuom kata migepe moko mag sirikal. Kani watiyo go anybody man kod influence. Nitie CHPs, nyamrerwa, wati kodgi. Gin gi leadership margi. Nitie jo boda, gin gi leadership margi. Nitie ngao, provincial administration, mlango 10, assistant chief, gin gi jotelo margi. And gimwatimo bende en wang'io wa respect tij ng'ato. Kaka koro kane waromo mokwongo. Dong ne wan kod regional county commissioner. Mako 6 counties. Dong wadhi ire. Nikech jogegi kidwa ti gi jog ng'ato, nyaka ti gi jatende. To kucha PS mar interior donge eno nagi. Wanyise ni bwana, wadwa timo ABCD. Can you support us? To gochonu RC mare. To gochonu CC, county commissioner. To gigochonu ACC, assistant county commissioner. Tigochonu chief. Tigochonu assistant chief. Then gochonu mlango 10. Iwinjo? Koro that we are respecting everybody's job. But we're making extra effort to make sure that we can use their structures mondo achieve gimodwaro. Nitiere gino momiyo namba 2, nitiere gik moko momiyo kata gino mamiyo samoro ng'ato ok nyal kawo kura. One, onyalo wacho ni asebedo kago kura ndalo mang'eny, lakini ok ane ka dwach adhi makare. Gima duong' madhi mbele, nikech ng'e seche moko ok wanyal wuondre go facts mar on the ground. Simbe mwasegoyo 18.7% mar jogo en idhi chiero Raila. Raila sani onge. Igo na simu ndatim ang'o? Akaw kura nikech ang'o? To baba onge. Kura akaw kura nikech ang'o? Kwa ng'en jogi nyak wanyisgi baba ne wahero kendo ne wahero ndi. Nochopo kama ochal ng'ama ilamo. Nochopo that it's a deity.
kata kani ike ni neno macha deity kisungi lungun deity en a deity en ng'ama nochopo kuma nitie ng'ama kochiew to Raila no mong'eyo ipache. Adwa goni story moro manotimre mafani. Adak kama miluongo ni Garden Estate en about 6 kilometers to Kasarani. Ahero ga wuotho. Kura wuotho 500 meters. Iwinjo? Kura chopo kuma koro nitie mtokni gi piki and all that. To mtoka ni go boke. Piki ni go boke. Kati support Raila katoke support. Nikech mane safety. Nairobi mane safety chieng'no. Raila safety. Raila igolo JK di Kasarani. Safety mari kati here katoke here. Oboke nyaka iket. Ket ko kiketo to joge boluwi 1 hour. Koro nyaka ket oboke. Achako wuoth ajun gini interesting. Echa na plan mondo adhi Nyayo Stadium the next day manene the body bedo viewed. Koro wuotha. Juogi ma koro dhira. An koro wuotha. Achun wane jog. Koro mtokni biro, apiko biro, gik moko biro mang'eny. Auta achan wadhi mati ng'en koro juogi koro tera ga Kasarani takia tawuotho gitienda okari mtoka auta achopo safari achon koro achopo Safari Park alokra dog adog yot wera achan dong mache kona madonjo Kasarani adonjo adhi koro gini iwaya pachopo Kasarani koro stadium cha ponga bingen jo kwe beno donji gino koro gimaji koro bodi chopo ni to achon koro gini obet and safe awok adok yot pod awuotho omera sawe ka stadium opong to jo maromo go madhi makoro juogi ywayo nitie jo motho from JK nyaka Kasarani koro Raila was in a different level macha was a deity iwinjo koro nitie joma are disenfranchised yan gineno ni koro ere tiende kura ka Raila onge wanyiso gini neno ka un gumfalme un gukingi to kingo weu maisha maru to dhi mbele in gi tino manyaki teri school in gi parents manyaki feed in community ma depend on you koro nyaka wang'e baba no sedhi to ngima nyaka dhi mbele koro mano seche moko iyudo ka koro after that call center kata assistant chief kata mlango kumi koloso gi jogi they get convinced no kura is important nikech baba onge to life must continue. Yes. Makamana gi kanyo engineer wadadhi yo matin kang waduoge telo mar ariyo to wadhi idhi nyiso wani to bende rowere mabende koro wuok oko mang'eny gi mabende koro wacho ni tich onge achiel ariyo adek bende gin gi kura kata wadhi neno to rally manyoro ne chalo nade nwano kaka bende oganda nowuok kacha mang'eny bende dhi loko kacha parruok kata mana nitiere otek moro momedo ne Nyanza kata mana gino bende okelo ne Kisumu County make mana kanyo koro mga jowang wadhi e yweyo matin kang waduogo radhi chako kachiel kod somo pachi onwa ote magi Facebook page moga Chunagi TV, TikTok Chunagi TV, YouTube Chunagi TV waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Luo kitwa gi timbewa, Luo nogo ngero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ne kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakelo chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gigo mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa kendo watu wakodgi kanyiso wani to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo.
Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Dwond Onagi. Kamano nyokora mgajuang kamora mara mitira kathulo makende marwa kikende telono mara ariyo telono mogik kawan kande kachel kod Medusa Frederick Owino mabende chung rango wechego ma neno ni oganda wa chutho to luwe nyanzo ka okura moromo nyokora mgajuang onyiso kacha ni gesani oganda luwe kopono ka okura maber kabisa to wanyalo romo kacha 4.7 million. Mabende kuro kwa tima maber kabisa to nyalo bedo maber kabisa to karacha ahinya to kwa dhie mesa gi 3.3 million to wanyalo bedo guteku yono makare kabisa. Ka gini nyalore Nyalore kech wadongi dweche matin to wacho wadhie kura. Gima timre en enhanced voter registration rumo kiny lakini continuous voter registration dhi mbele. Koro en kan tie ng'at man effort, iketo effort, iketo teko mari mondo ji okaw kura. To ken gini kiny kochopo kiny to gini rumo. Gini en gima dhi mbele. Koro wan ok walor kata call center ok wadhi loro. Call center pod dhi mbele mondo watim registration nikech wang'eyo numbers ma wan go, wang'eyo joma target. Koro wan kiny wadhi timo data analytics, wadhi ng'eyo ajadi mokaw kura to gaps nkanye. So from Wednesday, onge gimwa stop in terms of our effort. Effort wadhi mbele. Nyaka chieng' makoro wachin koro parties timo nominations ma waloro registration. Gini effort marwane ok wadhi stop. En gima dhi mbele nyaka chieng' mogik. To IBC ok lor registration kiny. IBC dhi mbele gi registration. Inge gima nyisi akadwa explain ni this data stuff. Ingen Turkana kod Nyeri ipan joma man god kura mang'eny. Jomage Turkana County, Nyeri County, joma man kura mang'eny. Turkana gi Nyeri. In ki mia estimate bari. Nyeri nyabedo ni go. Kora dwa nyisi the magic in gima timoni. Adult population, wacho joma osekalo higni 18 man Turkana
ng'eny moingo man Nyeri. Nyeri. But joman Nyeri mokawo kura ma adult population en 63%. To jo Turkana en 43%. It means sani ka ng'ato dhi Turkana kacha kura odhiro gicha to gihingo Meru go kura. Nikech jogi ma eligible, jogi mno bende go kura ng'eny moingo ma Nyeri. To jo Nyeri kech gin ka edito gi kawo kura. Koro giwacho ni tairani. Koro tairani no en ga gima onge ka ji te otimo effort margi. Koro wadun jaluo bebe tairani. Iwinjo. Sani today as we speak, counties are in top 25. But Turkana is number 1. Samburu is number 2. Mane gimajikia. So what is the reality? Again, what do I know? What the election next year? One of things in Steve James. Gini diwo kama. What do I know things result? Kapoko gokura. To riwruok maru mar ji 20 ge osiepe luo county Manyanza. Lek mane ma un godo dhiro kura ne ahinya. Chal ni nitiere gombo moro ma bende un godo mbele ka. Lek maro en ng'en bang' ma to wadhi koro i siasa. Donge. Ng'en sani gino kadwa go siasa mang'eny. Wang'eyo jogo kawo kura. So bang' go kura ni. Donge ji dhi chung'. Nitie kama dhi chung' MCA kata MP kata governor kata senator. Iwaka bejabete lakini acho in the whole country what do sit on the table to ni bana magi jomu ng'eyo wan god numbers gi wanyago ngi sim we can influence them nyiso gi midwa timo na Uganda Kenya wachako Kenya nyiso gi midwa timo ne Uganda ne country wa mondo wa line kodi koro kuching president wa penji ang'o midwa timo ne Kenya to wapenjre ng'ani ber kodwa kose rach kodwa nikech wadwaro ing'en nitie popularity ni ng'ato popular but wadu penjo to ang'o no mantie for us nitie gimiluongo na ing'en the ginene ing'en the most famous TV station in the FM station in the world more in the country in the world Momako America, to mako Europe, to mako Malaysia, to mako Austria, to mako South Africa kacha. Ing'eyo? Ang'o wangi wachal BBC gi wan go. Wan Al Jazeera. FM. Ok TV. Ok TV. HFM station, radio station. Wan Radio Africa. The most famous radio station in the world. Man kamra mora, katidhi kaboch TV yude. Katidhi Gondo Koro kacha tiyude. Katidhi Mandera tiyude. Katidhi Mombasa tiyude. Iluongo w.i.ifm. What is in it for me? Iwinjo? Mano station makatini winjo. Samaromo kodi, what is in it for me? What is in it for me? Mana FM mapeka visit the world. Iwinjo? Ngata kidhiromo kode. Nyakinge gimodwaro. Mondi promise gino. Kore kodonje. Mana FM maduong' iwinjo. Kore konagi wadwa ng'eyo kata kwar yieri. What is in it for us? What is in it for me? Kibet president onagi dhi yudango. Onagi ning space mane. Kibet MP anadhi yudango. Kibet MCA adhi yudango. Kibet senator what is in it for me? Mano FM wa promote. Am I deal of this arrangement? This arrangement. To ZB une serikal. Okwani serikal. Udhi loso serikal. An pukatinga serikal nyaka nenyo. But ma udwa loso serikal. Wadwa bete serikal. Udwa bete serikal. Wadwa bete part of the governance of the country. Winji kabisa. King'iyo gino mabende samoro kwa donjo mana siasa matin kwa tieko. Yes. Gino bende koro timore chutho to ne chama mar ODM mabende oganda moko wacho ni ODM kende chama mane bende mwandu Raila manodong'. To oganda moko bende wacho ni samoro ntiere ng'ekni matima achiel ariyo adek. Linda Mwananchi nolimo Kisumu County odiochieng' manyoro. In kaka janon siasa inyalo wacho ne jara machuni na gi TV ni limbe cha okelang'o kata ogolang'o? Limbe no gik moko adek mawokie. Mokwongo aparo ji nyoparo ni Linda Mwananchi pingo sirkal.
Okay, the main emblem again one time. Kuro jinyo paro no sirkal digo record gi. Sirkal diketo gicha. Some of us in our small ways, wacho no, Kenya ka wamji rights. Iwinjo. Ngien wan pesa yung kanisa musika yido kura matin nelva par. Lakini ne koriem gi kamro. Kalinda mwananchi dwa biro loso gi Kisumu. Omigi chance. Nikech ji mang'eny paro no gicha dibet lweny moro ma ji dhi to ji ne gre ji dhi gore gi police to onge tiende. Gin right, gin Kenyans, just like any other person. Alinda mwananchi no an good friends mang'eny kabisa kuno. Actually, Sifuna is one of my best friends. Babu Wino is my friend. Orengo is my governor and is my friend. I don't know, why do you, angomi do itemu mondi biloko onge tiende. Allow them to do. Koro gimanyo come out mas strong. And wadwa gimiluongo ni pluralism. Ng'ato nigi right mare. Iwinjo. Gimanyo timne nyiso ni ng'ata nigi chance mare. Kaka onagi. Malo kuche mong'in wadhi bet gi ng'ano. Lakini wadon piny kani ng'ato bed gi chance. Nikech sani ka joluo 65,000 ma ugunja go kura. To waketo no wadwa block jomoko. Iwinjo? Nyiso na national cake kwa bagen debate ma onge. Kwa yeg stiff competition, jiyo pie mang'eny. Ma Steve James ochung, ZB ochung, ng'ani ochung, ka jogi te nigi jogi. Percentage ma 71% cha, nyachopo 90%. Iwinjo? Nikech wamiji te chance. Koro gimanyo timre Kisumu nyoro, en ji dwa chance. Onagi dwa chance. Iwinjo? Onagi dwa chance. Kikitam ng'ati chance. Koro an gimanyo watieko nyoro yin wach zoning. Zoning onagi okdwa. Nikech ndalo moko ini neno ni zoning no obed koso kikobedi. Obed nadi. Jidiko kura dier. Kise zone, koro Steve James kende machung Kisumu Central. I-block jomodong te. Donge ji kata cake modoro malocha. Idhi bargain for it how. Nikech jogu kuthego apathy. Zoning will bring apathy. Nyisa gimoro kandie. Ma ODM section ne mar Linda Mwananchi. To wan gi ODM Linda Ground. Yes. Bende nitiere negative impact mo kelo kocha kata tungni moko. Bende neno ka romo manyoro no nyalo kelo achiel ariyo adek. Ing'eyo Linda Ground. Go ODM. Linda Mwananchi be go ODM. Gima giche kelo en nang'ono jinego los. I believe we still have a chance for ODM to work. To gima nyiso jini okinyal bet ga hard stand on your side. Tipano jomoka ungi right margi. Koro kanyo to ne wakele shida. Actually, gima dote mwenyizini bende registration ni obed affected kod that thing. IBC ya osavas mono jo register. To wan seche go mochako gore. Winjo? Nite jo Linda Ground, nite jo Linda Mwananchi. Instead, mondo wanyis jogo no kaw kura. Koro waketo siasa, samono gibenu siasa marwa en kwayo jogo mondo kaw kura. Waketo siasa ni jigore, ng'ato ni faction ni, ng'ato ni faction. Gino kokonyo kanda. But an gimaduong' mogik en onyiso wa ji nyaka los. You can't be right all the time. Seche moko iwacho no ZB is right today, to John Machato Steve James is right. To wawinjire to waloso kaka oganda. Nikech at the end of the time, kok waloso kaka voice achiel, tibro chawa mbele ka. Nitiere jo Linda Ground moko manowacho ni Linda Mwananchi ok nyal kata mana wed kata timo rally, ok nyal kata manyono Kisumu. Mano was a mistake ineno. Nikech ing'en mano chal ka gimidwa ni ji ogore. Donge joka bedhi tamo biro. Tubo wacho nok ginyon. Mani se bet gi factions ariyo madhi gore. Donge mano ok nyal konyo konagi. Mano nyalo affect the political ginene yiero margi ma higa manyien. Where Linda kapok ji owinjre ka ji pod gore. Linda Mwananchi obi Kisumu gi tim margi. Linda Ground obi Kisumu gi tim margi. Waneno nagi dwara ng'o.
Bineno ka winjruok nyabeti e kind kweth ariyogi. Nyalo betie. En siasa onge gik nyalre. Waseneno joma gore fiercely to at the end of the day gibet gima. Sani Orengo wacho ni Wanga must go home, buru nyaka dhi dala. To donge mano part of negotiation bwana. Kidwa gimoro e siasa ka. Nyaki play hard. Okichak ni koro inibiro ni koro in ZB koro ionga ambition angono. Ibeni wacha ni dwa bet president. That ibet piny to go back. To kichako ni donge koro machen negotiation. Ngangano nyaka get stakes malo. Bank to malo. Then koro ji wacho ni kacha tapara no Steve James odhi matek. Tapara no tieko monya nyona, onya hinya. Onya loso kode bwa gombaka bet gima achiel. Any political stand but sometimes ka very strong. En ga part of negotiation. En ga part of bidi mesa. Sabino ngato go matek kabisa, ngato dwa ka beti mesa no. Linda ground ichiegni gi serikal. Gima bende sani kata rallies mabende koro sani Linda Mwananchi timone. Bineno ka ker nyalo loko pache mawach nan kora tiyo gi jogi. Ema kara gin gi ji. No. Ana want surprise ka ker tiyo kod Linda Mwananchi. Giduto. Ko tumo political maneuver maber. To joka poko ikre ngama dichu. Ang'o ma undi no ginyal tigo ginen together. Ne Linda Mwananchi nyati ker giduto. Gik moko dhi temre mbele kani. Nyang'ia anyisa budugo kani. But October ka. Gik matimo sani dhi change kendo. Gigi dhi change kendo? Gidhi change. Gimineno April ni. Dhi change kwa chopo October. Dongo achako May next week. Kapok watieko an gi penjo moro achiel kama da penji in kaka janon siasa. Kendo midusa kata engineer mabende wuok Siaya County. Yes. Gine mabende samore wacho kata mago governor mari ni James Orengo. Mano county governor ma Siaya County. Yes. Kinono siasa mari. Gino moganda wacho ni okuti okokel odongruok na Siaya kata othiro county ma Siaya. Oganda moko wacho ni en malo kar mondo mi odog piny odhi oger Siaya. Kineno kaka jal mabende koro jadak ma Siaya. Bende Siaya ni kama ber? Gimanya wacho kanyo en achiel. En katobed Ruto, katobed Orengo, katobed Nyong'o. Seche moko gima jo siasa fail go en communication. Koki communicate, ji ok nyal ng'e gimitimo. Man is a very big weakness mek jo siasa mang'eny. Itimo ABCD to ji kia ni timo no. Koro maybe yes, maybe no. Maybe Orengo poko wacho ni ji gimotimo. Koro konyisi no okitiyo. And abedo Orengo is my mentor. I was when I was in second year, 2002, as one coordinating the SDP campaigns. And ng'e nika support Kibaki. Orengo no chung pesa na thokode. In 2002, kadonji university. Timu kuda kakore kadonji second year. Na supporte. Iwinjo. Men ng'ama seng'eyo kang'eyo nyoro, kang'eyo ruecha. Orengo no biro kane niko SM Otieno. Nentie maembe man Simero, gweng' waluongo Simero, gondo bat Simero, e center. No kel body mar SM Otieno kacha. To Orengo no biro koro wako jacket marachar. Maning'en ani class adi? 92. Ani class 5. Monding Orengo for you, but I love that thing. Got an nyathis primary, to ng'acha. Tien en firebrand. Tien macha ndalisha go siasa mongo pesa mipogo. Onge pesa mipogo. Pesa masani ko ket go jopiny ni. Pesa nek mbele kacha. Nen iwachango. Do you have content? Orengo ne mora. Tanya this kungin ango kura. And could have been eligible to vote 10 years later. Couldn't ngama saying for long. But Orengo nukrait marima Linda Mwananchi. Orengo nukrait marima nyiso Josiah Gimoseti Mwananchi. Kechan probably could at the early retirement a doggy gwen. A bed kujoka. In kada mana patch, in kakineno, bende Siaya osego kang morom.
Siaya, adwa timo an assessment in the next 2 or 3 months. Mondo ang'e the truth. Kaka watimo mar voter registration. Adwa timo ni Siaya ni. Pesa mose donjo. Osetiyo nadi. Ang'o mosetimre. Mondo kabiro kanito kawacho ni Siaya dhi marach to en Siaya dhi marach adier. Kawacho ni ihango norengo to bende awacho gi defense. Mondo awacho nange gimotimre Rarieda. Game kacha anya count ABCD. Kadhi Ugenya mat otimre, Ugunja matimre, iwinjo? Ase ginene Bondo, this is happening. Munda bet got facts. Ngena no kahero going for the sake of going. Ana goi kata paki, kang'e umia paki, kata goi. Makoro kwa check registration ni. Makoro wadi continuous cha. Koro wadi chako go siasa. Makabiro ka, tabiro ki siasa. Santa biro mondo jopinyo okaw kura. Kawatieko mana penjare kendo Sosi nyoro nowacho ni PSS mago makaluo mabendo mi tije gi. Wan gi PSS, wan gi CS mabendo mi tije kata lemo madongo dongo mag sirikal, omigi lemo go lakini gionge power. Okaginyal timo gimoro, yani gionge oteku. Kaito namba 2, bineno ka oganda luo onengo sirikand Samoei William Ruto mondo okaw ombulu kata mi ombulu iga mar 2027. Sani wakaw kura. Iwinjo. Conversation no anadhi biro ka specifically for ngama support for presidency at some point. Or gima benda dwaro. Gach an ang'o matama chung president. No. Ang'o matama chung president mar Kenya ka. Kata senator ma Siaya. Kata governor ma Siaya. Kata MCA ma Sidindi. Kata MP ma Ugunja. Right kan gote. Man ka se pimo ji ba abena ketra abe pimo ratil mara. Abena bo kwa gimoro mbele ka. Koro sani decision pod is hanging. But we'll make a decision at some point. But okwadwa ingen sani nitie ng'ama anyalo ko bed 1 term to 2 term or 2 term to 1 term. Yeah, sure. To gite adwa gin mondo gikaw kura. Koro man is a drive mara. Sani gima en jo kaw kura. Then koro jogo siasa. Koro siasa adwa ni bed kura mokwongo. Okanyal penyi ni 1 term kata 2 term. Bed kura mokwongo. Kise bed kuchino. Kura dhi seri. Ni koro in kura donge. Koro wadwa power. Power muburu wachacha. Ide mana ka in kura. Koro an adwa mondo jogo kaw kura mokwongo. Wabed kod numbers. Then oserwa kata waserji. Iwinjo? Chances go tento inya seri kata inya sero ng'ato. Koro wanya sero ng'ato ka wane madwaro tungliech. To ka joke madwaro to wan ongo chance to serwa. Kiserowa timi wang'o. Man is a question ma kako nagi nyaka wapenjre. What is it for us? Koro wadhi chenjo FM to a few for us. Yeah, but individually for me. What is in it? For us. For me. Mane gima nyaka wapenjre. Adwa ni kwa biro kanto kisera waketo gimani table for us. Nikech Steve James kata wachman wango idini. En gima we have been secluded from power. En gima is system. En gima chakre ka uono no nagyongo ID. Ono koka okura. Any fault ido ka word moro okanya luongo nyinggi. Inya miki tapar. Ndalono ma registration. To ganda luwe mi ariyo kata dek. Ingen mano voter suppression. Seche mokwongo numbers not because udwaro. Eno joma ni power bende okudwa nubed kod power mar gokura. Ko seche moko ken gan ni jogwa wa blame 100%. Seche moko ntie statistic miyudo tiyude to timre nikech oganda luo onge power. Iwinjo? To okudwa nwa bedi power. Koro wabiru suppress to itime system to wakiana itime gi system. To wacho Sosi no wacho nango gin gi power cause PSS magwagi. Ingeo gina kanyo poko. No, and for me mano to okapa na yie kode. Ineno sani Kara ila no bedo minister for roads. Ngamano ngani roads powerful. Individual must perform as an individual. Okinyal blame na keno kumi power keno. No, mano sits with the individual momi space to perform. Kanga to perform.
Koko perform to go perform. Okonyal wacho no miya teko to komiya power. Don't get resign if that is the case. And Monte Cristo no kanyal yego. Kami chuki no bet gine minister mar environment. Bucha coach mar Nairobi River kenango. Ngani manungen environment be inya watch in the national podium. Core individually some performance depends on you. To okomi power to me position. To komi power to perform resign. Kiko watch no komi ngato power. Man to I don't agree with it. Erokamano maduong' ahinya kuom magajwang' kamoro amora mikete chunyo nagi TV kamoro amora mineno wa kathul maken magoni. Erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e duond onagi ka bende ageno ni yudo kacha kata gol dok e ite kachiel kod Medusa ZB monyiso wa kacha gimomiyo wan kaka oganda luno go beno koro wakawo koroni kuom magajwang'. Erokamano kuom ote magi med mana kete chunyo nagi TV. Erokamano kuom japicha mara Felix Otieno kachiel kod Medusa mar chenro ni longo ni Nelson Mandela Okore Word of Funyu Jerusalem dala malere. Kapok watieko tamiyo kacha Medusa mondo miwa kacha wachne mogik ponono nitiere ote moro kacha mabende dwa wego japiny. Aningen ote mamiyo katieko. Okadwa loso gi jopiny anya dwa loso kodu kaka jo media. Nitie gima neno no nego bed ni jogwa kawo kura. To kanyalo loso gi jogwa te. To jo media to loso kod jogwa pile pile. Ubende programs meku ketu wach kawo kura ni mbele. Aparo nyaka abiro Kisumu last week. Aparo nyaka bi loso gumo at least information mar was is more than 18 FM or media or print or TV. Watemo kwayo nkech unu loso go nagi pile to jiwinjo u. Odwan gini ubende udonje chunyu. Kata kapod oku decide ngamu support voter registration. So far I think aparo nusemiwa very good audience. Anytime wakwar any request or you to join us usebet ka support the initiative, which means ubende ngamacho doluo njaluo ng'enyne unless ntie moko msungu monya wacho doluo lakini ng'eny joma media station make luo ndiko gin joluo. Koro gini in one interest mondo jogo ka okura. Koro gimi timono amplify uru. Sama anytime in show to nyaka penje jin bende un kod kura. Mondi bendi bed part of this process. Mar onagi bet kod kura. Omera onagi numbers mon gogo ko achieve gi wadi bet maber. Nikech jogwa dineno gima jipok neno for a long time. Ingena no nyuala ka wana jomo kiektan power nango. Bana government no jikia bwana. Anase chako pimo jogi. A government gima werigo. Government gima duong. Government gima ber. Gima duong. To won pesa. En government. Ingen government ko chunga broke. To introduce a tax moro kanyo. Mondo kidhi nyom kadeja. To kendo gide da pesa. Ino okinyal raise. Okinyal chung build pesa. Kono wen pesa won pesa en government. Kingi jogwa man gu pesa won. Gitimo biashara government. Kata gini government. Koro wan bende kako nagi. Nyaka make sure 2027 nyaka bedi government. Kechi wane madhi konyo jogu. Every 5 years things change. The country changes. Life marriage change. Gino nyaka bed every 5 years wabende wang'eyo no higni abich mabiro jogwa dhi bet kanye to giwuok kanye. To wayudo gi kanye tang' madhi bet maber. Koro mano gima important. Nyaka wabed ni jogwa and the people is what ni. Hapa donya meo kabisa but I try to help a lot. Kigo na sim to jogwa sani to Kenya to ji ok ni maber ahinya. Ji ok ni maber. Ngata moseketo nyinge ogo kacha nya beta nya dwaro gimo. Simi do mang'eny kasa ineno ga simba ni ywak kabisa. To gi ywak pren kech ji ok ni maber ahinya. Iwinjo. Koro gimoro amora mwatimo kwa the election ma next year en wang'ien oganda wa bro bet nadi kwa kalo 2027 to oganda wa nigop mage 2032 to oganda wa 2047 2037 ngono gigi wangi long term tadwaro no oganda wa bende nyaka ng'in to
options mage wan go. Option mane maber madhi konyo. Option mane monego walu. To gini kaka opposition ni bwa time kata ka fail position makao ni, but will I be helping our people? The better time and give my important then focus is on the people. Waka urukura and nye kimon kaka usani registration ni koka na ukau gima zedi biotimu kata even 1 week even 1 year mondo jogo ka ukura bendo miyo jogo bet go power to bargain kata ka I'm not part of the beneficiaries but gima timu kawuono ni odhi konyo ganda wa mondo gimanya ko penjere. It's not about you sometimes. Because we want servant leadership. Servant leadership means na gimora mora mitimo eno ganda di konyre nade. Wachen Steve James ne giyao chunyo Nagi TV. Onagi TV ni ango mose make difference one mose make for Onagi. Kata ka in pod itagri ka katagra ni. Okelo konyruok mane. Mano e gima nego drive our narrative. Mane gima nego beni jotendwa bende ng'iyo. Of course self-interest mano be kunyal gol ko mat. Mano WIFM cha. Lakini i self-interest mari angono mitimo mono Nagi bende table or discuss. Mano for me is the most important thing. Jogo nego focus is sani voter registration mabed code numbers. Kechukua PM to wango numbers, it is a different story. Jogo nego nge kura di nationally, county wise, constituency and ward the work. Wadua maximum numbers. Mondo ka ward drug negotiate gimoro. Kata masisi kata mara ono CEO. Chief officer kata gine ma gine to ibi sidi bana obende ne wawok ne wagokura. Ubron ugunja ne wawok ne wagokura. Ubron siya ne wawok wagokura. Ubron Kisumu ne wawok ne wagokura. Homa Bay ne wawok Migori ne wawok korwa bende wabeti table miwama. Erokamano maduong' ahinya, wambe wamor kabisa kendo wabro temo matek mondo miwapenja pinyni to bende isekawo kura Nyakora Magajuang. Wabonyiso gini Zedbo wacho ni kawo kura kendo ja Kenya bende kawo kura mondo mi lokruok maber. Kidwa ngima maber, telo maber, ngima mari olokre, pesa obede mfuko, en mana kura. Ne jogo ma bende samoro nigo pande to pande kinigo pande kende to in sawa. Kinigo pande to bende nyaka ing'ad kura. Kwa kamano to mane tai chenro ni en Steve James kangero makawuono na en Kidi mane jogedo odagi. Erokamano maduong' ahinya, uritu masani Steve James eke Nyakwanyoronyi wan Nyakwar Mkalo Got warom kanyo kaachiel koda chenro mabiro mbele kanyo. Tike. Erokamano. Kuru the short clips go in the wauroni. Okay. Just 1 minute. Okay. Now you can share to other groups then. That's fine. Adhiambo donjo sechopo.